Bati. Jodolo moko mawuok Nairobi odok ne jatend piny William Ruto e chiwo mare mar omenda maromo siling $200,000 ne kanisa mar Jesus Live Ministry, kagiwacho ni mano kido ma nyiso ni jatend piny en jal mang'won. Jodolo go kotelnegi koda Pastor John Mwangi owacho ni chiwo mar jatend piny ok onego ketie weche mag siasa. Giwacho ni jadolo mar kanisa mar Jesus Winners Ministry Edward Mwai osebedo kalemo ne tend William Ruto kakoro mano en gima kare ka okayo gima ne ochuoyo. Bende oseyo tim mayande ne otimore Kirinyaga kama jadolo ne owit oko mar kar lamo nikech odage miyo josiasa thuolo mar loso e kinde mar liel. Gikwayo oganda mondo chiw luor ne chenro mag kanisa kod kuonde lamo duto mathurka. Initiative of supporting Jesus Winner Church when he went there on Sunday. That is a good idea, Mr. President. You did so good. The Bible said that whatever man soweth, he harvested. So we know and we believe that our president, God is going to bless you as a person, because you went there as a person, you gave as a person, and that is acceptable. Tunasema asanti kwa rais pia kwa sababu apostle ni mchungaji wa wote, na huyo ndiye aliyemuombea, na tukaona ya kwamba ilitimia. Nabii akishafanya jambo likatimia. Sasa huyo amerudi Shiro kusema asanti. Tena kurudi Shiro ni shida. Kurudi Shiro kushukuru ni shida. Na amekuja kushikilia ili mradi wako naye ni ya maelfu ya mamilioni. So wakishikilia hata hajatoa atoe. Anastahili atoe zaidi. Na wengine ndio warete. My fellow children, our agencies, open your eyes. Here there is a job opportunity being offered, and it has been offered by love. It is a high time we see that there is a job opportunity that have been opened to the agencies. I would urge you, my children, go there, seek for employment, and see what God will do to your life.